inene machal nade thor weche mabeno mipeko kiny makawuono gazede ariyogi. Erokamano Nyamera Saron kuom miyowa thuolo mar twako gogandawa mar onagi kendo wacho negi thor wach matimore. En adieri ni kachako gi gavana Gladys Wanga, ing'eni en chair person mar ODM. To ODM en chama maduong' kendo ok en chama matin. Omiyo kata koluonge ni Spana Gal, an kaka Ken Odondi ok ane rach nikech gimoro amora an kaka thurwa kuma wuok e kocha ne wariembo gimoro ne ndega mane wachako go. Ndega ne yudo ka nitiere funde malose, to funde go gima ne giloso go ndega ne en spana mi tight go the nut. Kata mana gari miriembo nyaka yud ka spana tiye. Omiyo spana en gima kaso mondo nut mombek ni otimre nani oridre. Omiyo an damed mana jiwo ni sani sabedo leader in dustbin inyalo luongi gimoro amora, ine kuma iyweyo go lwedo. Omiyo nyaka accept gimoro amora mibiro luongi go. Ting'ini se bende koro nitiere ka ginene kaluwore koda jandiko gineno ni Gladys Wanga itiyo godo koda piny owacho mano mar dhiro agenda mari chaka gima koro campaigns biro chuchen. Ok ing'eni dan nyisi mana Nyamera Saron ni ng'eni jondiko ng'ato ka ng'ato mana kaka koro wan e studio kani ng'ato ka ng'ato nigi pache. Jandiko bende en mana dhano kaka Ken Odondi kama mano bende mana pach jandiko kaka onene, tok ni embo nene mana ni gavana itiyogo kaka Spana Gal, but ok en kamano. Wan kaka wan jo ODM to wamedo mana jiwo ni our chair omed siklia kanyo matek kendo med mako matek